Giyudo pesa to gitero e bank to pesa gi mimiyo ji te mimiyo ji mpesa kamano kamano. Ne lal obedo maduong' kech kane idhi e CBD kanyo inyalo neno ka magawa kata ma ji chieme, jolimbe, joma nade koro nok nyal wuotho. Omiyo wawacho gi chuny achiel ni jowa onego otim ng'anyo e yo ma jo Homa Bay, for example, notimego. Jatendgi nyo biro e ng'anyo Nairobi ka to gweng'e to konegi ni ung'any mamuol. To jo Homa Bay notimo kamano kech kwago durubin kaluo kanyo neno ni Homa Bay no kende ema nyo ng'anyo mamuol, nyo destruction of property nyo onge. Koro wang'eyo pile pile ni gik momako uchumi gin gik mathoth. En pur, for example, en ohala, en manufacturing, en gedo and so on and so on. Sama ji ringo, gik ma kamago koro ok nyal timore. To gik ma kwano gi duto ema kelo nafas mag tich ne joma tindo. Ok ing'e ka ji wacho ni employment, mak badwa mak badwa.